Nyamrerwa County ma Laikipia sani koro nyalo buonjo bang' riwruok mar USAID e bwo chenro mar tijegi jamii miyogi apiko 5 mag chwalo thieth ne jodak ma Laikipia e yo mayot. Gavana ma Laikipia Joshua Irungu manokawo mich makamago e loge owacho ni apiko makamago biro konyo Nyamrerwa mar miyo jopiny thieth e seche madwarore. Omedo wacho ni kokale tudruok margi kod USAID gisendiko jotich mag thieth mamoko maromo 88 e chwalo thieth machiegni ne jopiny. Riwruok makamano geto miyo jopiny puonj e wi tuoche makahera kotuno iro mano mar ayaki. Government of Laikipia led by His Excellency Governor. Ile mradi ya kwamba inasaidia watu wetu wa preventive, inasaidia sana mambo ya the TB na mambo ya NHIF ya HIV, na hiyo ni mradi moja imesaidia sisi sana kupitia USAID as a donor and our partners, and they have been here for a while, and that's why today we were commissioning and launching the 5 motorbikes for mobility, na ndio tuweze kufikia kule kupitia community health workers ya kwamba kuwezesha wale community health workers ndio waweze kufikisha matibabu, na by doing so we will be at the end of the day give adequate and quality service of health services to our people. Kwa hivyo tunataka kuchukua hii nafasi kuwashukuru. Maroka nyiro jiwo kata jolo tijego maga Nyamrerwa kata bero wechoge koma thiethe pacho kae erokamana inyako report machalo koda mano Justice Awuonde wacho ni